Kanyo ni David Tanui kod ji 4 mamoko e joloch mag Shabiki Jackpot Mbao bang' yudo kare tuke 13 e jackpot mar Shabiki. David mawuok e kaunti ma Nakuru, Kuresoi ne omolo e apis mag Shabiki kendo yudo michne, kendo kamano bende wayudo kanyo ni David kod ji mamoko bende 3 ne opogo e kind siling milion 21 246 195 ka gin e joloch mar 4 e tuke mag jackpot mbao mag Shabiki. Oyango kanyo bende ni gibiro tiyo kod omenda go e yo ohala. Na nikatarajia nitafika siku watanipigia simu, na walinipigia simu, na saa hii nimekuja mpaka kwa ofisi yao na ndio nimepokea hiyo check ya jackpot. Nimeshinda kwa Shabiki Jackpot mbao ya milioni 21 tukiwa washindi 4. Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu.